Agero ni rio maber kamora mora mainti janeno Lolwe Tv en thuolo machielo wasemole studio kaindi kaka pile wagomba kakutenre koda Ngima Mwandu mana chenro mowuodo chieng makawuono lungani rutho chungo kendo wagomba kakutenre koda tuo mar bipolar an gi jalonye studio kaindi olero ni bipolar niendi en ang'o to ng'ama nigi bipolar to en jal machalo nade yore machiegni opuonjre kaka oganda opuonjre kaka onagi machiegni studio Nero kamano Ruth. Yes. Ruth nyinga Moses Olungo Komo. Atiyo gi migawo mar rito ngima e Kisumu ka. To ajasoba. Gweng. Mano gweng. Koro Ruth bipolar en tuo mar obwongo minyuolo ng'ato. Ng'ato yude e remb anyuola to en tuo ma ng'ato nigi kido ariyo. Kido ariyo gitiende ni nitie seche ma omor saidi molo kiwango mar mor gi seche ma okuyo saidi molo kiwango mar kuyo. To nikech en tuo mar obwongo mor ne ni ok en consistent gima dhi mbele around na kanyo. En ng'a kata ndalo ma mor to kata ng'ate motho ng'at ma samo chiegni kode to mor ne chain mana kanyo. To ndalo mokuyo kata seche mokuyo kata ng'ama timre ma ji mor en ok mor. Koro gima timore environment mamiyo ng'ato samo nyiero samoro okony mor gik matimore go ok influence behavior ne cha. Koro en tuo mar obwongo minyuolo ng'ato ma ng'ato nigi kido ariyo mar kuyo kod mor. Mane kaka nyalo wache maber gi dholuo. Awinji maber. Kamano. Yeto ni en tuo mar obwongo. En tuo mar obwongo. Otimo obwongo nade? Gima timore ni ng'ani onyuole gi kido no. Koro luonge ni kido. Kido ma seche moko mor saidi. Ka in ute te woro gima more. Penjori penja. Ino ma madho njaga mamorno. E kaka bipolar besa moche mor. Koro gini nitie seche ma dhi molokre obeda koro neko chuth. To sama pod luonge bipolar ni disorder ni en ng'ani gi kido no to gik moko timo kaka ji timo. Otimo kaka ji timo. Kaka ji dhi skul en bodhi adhi skul ticho dhi adhiya to en mani ng'eni omera ni kata nyamera ni wiye seche moko gwecho ochalo ng'ani gi juogi. Wiye ruogore. Samo wiye ruogore ma gini seche moko kuyo ndalo mokuyo no en okuyo. Koro gipogore seche moko ng'ano gini within hours oywak. Oya ywak to chikore onyiero. Thuolo mar bedo normal cha oten go saidi. Beda ni koro en gi okue tin nitie to tin. Ochalo manga ya ywak to doke mor kata ya moro dhi ywak. Kamano. En mana ywak ka indi gi mor. Kuyo. Mana kaka ng'ama depressed, all signs mag depressions ka. Samo oneno ni en worthless, oneno ni odere, oneno ni en useless, gik moko nyise ni okoromo, osere seche moko. Seche moko wuok kanyo to feel very great. Owuoyo ka ng'ama, yani iseno ng'ama onge pesa to ng'aonge pesa to kako wuoyo ipani ng'ani ufuku pesa nifti ufuku kare ni tuo. Ko kako wuoyo ka in ng'ama neno for the first time tiworo ni ng'ato kare madhano. Kare mane kaka obwongo ne relate to nyalo ya e bedo dhano ne cha to chako duogo gimo nyise ni very useless. Koro emoya ko ochayore kende most cases gim commit suicide. Samo ya e morcha to morno be kikipano bedo influence gima dhi mbele. Enana ni seche ne mag bedo mamoro chopo. Koro switch to bedo mamor. Ng'ama nigi bipolar nyalo bedo mamor marom nade krodio chien. Gini luore. Nitie manyalo bedo kata 6 months ka no mora en very active. Which aushien? Kata 6 months. Gigo luore. Moro ka moni gi kaka gino kete. Mor ma ji ni eliel. O mor ma yani gima timore mbele mamiyo samo ng'ato kuyo no kata ji morche. Ok ne kaka samo ji ni mpira. To ka mpira loyo to ji celebrate. They expect ni after less than a minute ji chako duogo kuyo. To ja bipolar en kaka no mor kaka no chikore ka mpiro locha. Odo chikore. Onyalo chikore chiga makata kendo koro logi. En pod mor ne chadhe mbele onge break. Koro mane gima iluongo ni bipolar. En koro ng'ato nitie ma within a day ose switch several times. Okay. No more dake matin sane ywak kendo seche onyiero. Koro ng'eni kiwendo kuome tiwacho to mang'ana de. Ma ng'ana de seche matin ino ka kendo nyira mamor chuth.
to no riko ywak. Koro that is the bipolar. Machon waluongo ni matic depressive disorder. Tiene omor kendo kuyo. Oonge sama ena normal. Magik matimore mbele ne influence. Iwinjo wach mamaracho mi kuyo, iwinjo wach maber mi bedo mamor. En mano onge go. Komor to mor makata ng'a timore to mor ne chadhi mbele. Ko kuyo to kuyo makata ang'o motimore kuyo no dhi mbele. Koro bentiyo monyalo luongo bipolar ni ndi donagi. Gidonagi? Kupori mor gi kuyo ni. Apani do wach mani ng'adore juogi koso nikech aseparo para dude gi juogi. Ng'adore ni gi juogi moro kanyo ma seche kokodwari. Kaka paro. Okay. Nitie seche ma ka wiye gocho. Aparo mana kaka luonge. Ng'adore ka wiye gocho. Ng'adore juogi ka wiye gocho. Ng'e kore tek. Ting'eni juogi ji osekawo mang'eny ni gino ken gatuo. Kare en tuo. Yani mane kaka danga luonge mondo ng'ama koro kiwinje dho kisungu. Madang winje maber. Madang winje maber. Machielo bada na penji ka en ni ire ka onyalo pogo ng'ama nitiere gi tuo mar bipolar to ing'ama ni mana gi mood swing. Ma en oloko mana kite to kotuo. Mood swing. Ino kaka joma mine seche ma samo gi pek. Obedo irritated. Ok bode. Mar bipolar cha en tuo. To mar mood swing cha. Kata bipolar enti mood swing, yani sama thino mor. To mare cha to koro interfere gi gik manomol motimo ka pile. Mone timo tije motimo. Seche mor. To mor ma wiye windo nego beni atimo. Kata ni weni ka en menot, no nego beni tedo. Mor chokai ma wiye wil gitedo. Wiye koro wil. Eno mor. Gik monego beni otimo. Mood swing ng'en ng'ato iye wang. To dhi mbele gi tedo, dhi mbele gi luoko saindi, dhi mbele gi tiyo tijene. Iye to wang to timo gika. To ng'ani wiye dhi ma wil nikech pache ochwanyore. Ol samoro mor kabisa. Ma ena kaka it is a mental illness. Kaka nanga wache, it is a mental illness. Ere kaka wanyadak gi jalno mantiere gi tuo ni endi mar bipolar? Elo kama. Ahinya kuonde mag tich, ki samoro anyuola to samoro jonyuol ni kara anyuola ma intiere nyalo ng'eyo. To kung'eni kar tich, kar menyo kama en to ji opogore. Ere ko nego beni wadak kodgi gi kwe, mwadaga kodgi mabok wachwanyogi. To gin mana ngima into gidhi mana mbele. Ruthi penjo maber. Ei dala to chuno ne ang' ni yud kore. Manitie jakore ma nyaka yud kore. Ka tich eseida. Thuolo ni ng'ani kata mondo ndike tich apane ok nyal bedo mayot. Nikech nitie seche ma kore ena depressed kabisa. Ma kore yudo ni ka en kar tich to onge ng'ama winjore go. Iyudo daka koro bedo nga isolated. To kumuch ni omor to mora excess ma en ok ong'ita ni magi jok ma chase chwanyara go ka. Koro yudo ni ng'ani dwaro psychological support. Mae dala ji onge kore. Nitie dala miwe ni kore, nitie dala mikete machiegni. To nikech en part of the family, nyaka yudo mana kaka imedo hoye. En ng'ama bedo onego bed supported. Obedo ng'ato matimo ne counseling. Jodala onge kaka support ng'ato nigi kite to jodala onge kaka tae. Kar tich to nyalo bedo matek. Kar tich apana ka ng'ani osebedo identify onego bed ni iluongo ne counselor magithoro go mbaka. Ting'eni in counseling, it is very good ni ng'ato kinyisi what to do. En ma ng'ato through talking omedo yawo pachi. Koro ing'eni to how do I relate with people. Ka ng'ani nyalo ng'eyo ni en gi sida, wonderful. To ka sita ni okone, en koro blame jok mane within reach, jok ma gitiyogo ni samoro kiwinjre kode. Mano to en sida. To ng'ama kama dwaro psychological support, odwa ni ji ong'e ni ng'ani nigi this weakness, how do we relate to this person. To ka ji kia kar tich, tapa ni ng'ato nyalo wacho ni ka ng'ani manyako tigo to waga ti kenda, kata tiji no bed ga beda. Nikech en gi extremes. Ok en mor mokalo ka. Odhi mokalo. Maka ne omiyo kode tich monego bed ni utimo kode. En mor, o entertain ka. Monego bed utire no en gik mane onego bed ni utimo kode. Makata ka en e class mondo okal penj is a big problem. En gima kata ng'ato riek. Onyalo bedo ni oriek. Onyalo timo penj ma wiye wil gi penj no koro linga linga. Onyalo kata wuoyo od penj. Tiende pache ringo matek seche ma obedo elated. Seche moko pache dok penj ma koro sere kende. Koro yudo ni en ng'ama kata kodhi e school to performance mare academic is very low. Nikech oko concentrate. Pache mana ni en oneno ni either en ng'ama very important, iluongo ni grandiosis,
or en ng'a useless orange kamano. Iwacho maber ni tuo ni endi en tuo mar obwongo kendo en gima inyuolo godo ng'ato. Yes. Ka dipo ni nyathi ochako nyiso ranyisi mag tuo mar bipolar kapod otin, nikech wang'e ni nitie tuoche moko minyalo geng' ka ji pod tin. Exactly. Bende nitie yo moro minyalo geng' godo tuo ni endi moko medo dhi nyime ka nyathi medo dongo molokre ng'ama ng'ongo? Ruth, gima inyalo geng'e onge. En mana ng'ama ka janyuol nyalo identify luwore ni in kanyi. Ing'e ni Kenya wakato idong' ne family to pinje maoko ma gina ne developed gin gi system. Ing'e ni Kenya wakakata ka kore dwaro counseling, ng'ama dhi chiwo ni counseling, we have trained health workers who will train in counseling. To nikech counseling no onge indicator ma jatelo lon to be isetime, iyudo ka ji obedo trained but they are not doing it. Koro iyudo ni in gi need mar counseling mondo ibed offered kendo health worker nitie obedo trained, to nikech ok omi priority of facility, iyudo ka it is a challenge. Most support ma ji bedo go gin ma jodolo. In fact, jadolo mood trained in counseling nyalo konyo ng'ani molo ng'ata ng'ata, nikech in the process of wuoyo kode wach Nyasaye to timo ni counseling at the same time. To system ma kuma sedake for very long, ng'amu bedo ni en counselor ni mane tije, they are there but clients don't come. Ji odo can understand that aspect. To kar tich ka jatelo nyalo fwenyo ni jatiji mwandiko ni en gi bipolar disorder, to ka en ng'ama dwa konyo staff mage to luongo ne ga counselor gi gongo mombaka. In fact, konyalo ng'eyo ni ma ikita to konyo. Ka oneno ni ji mok dware, ji ringo kuma dhi, ji ringo ji chalo gimojare, to sida. Gikanyo no janeno Lolwe TV pura dhi mbele kaendi. Kata kamano wadaka uyo matini kodu kama rodangi into ng'ama intiere gi tuo mar bipolar ni endi, bende nitiere okang' minyalo kaw kata mar thieth? Daktari pod nitiere kaendi odhi lero mathoth. Med mana kete kanyo nikech an ka, nikech in. Arwa kini machiegni kendo janeno Lolwe TV ma en tielo mar ariyo chero ni endi mar Ngima Mwandu. Odiochieng' ma kawuono wago mpaka kotenore koda tuo ni endi mar bipolar. Isejo gik madaktari wacho kanyo endo ni jalno mantiere gi bipolar onyalo bedo mamor mokalo tong', kata nyalo kuyo ma samoro nyalo kelo mana rach lelo. We wang'iye ni to bende nitiere okenge minyalo kaw mar thiedho tuo machal kama endi. Daktari, wach ni awe lweti. Ruth, nitie thieth mimiyo ng'ani to okirikni kode, nikech kaka nawacho ni tuo ni en tuo minyuolo go ng'ato, ogole remo mar anyuola. To gima nok wawacho monego awach sani ni ithoro fwenye ka nyathi ja higa 10 kata kind 10 gi 20 years ka tichako nene ka koro ng'ani nigi kido moro. To gini kwa wache maler kabisa en mor moro ma okalo kiasi. Dhano nyaka bed mamor. Ni mor mokalo tong'. To mare ni dwa kalo kiasi, en mor moro ma ng'ikoro ji ng'inde ang'adhe mbele ka. To seche moko be okuyo moloyo kiasi. Kuyo nyalo kuyo samoro watni moro tho, gimoro timore momi kuyo, to mare ni opogore gi ma. Koro nitie yath, to yadh ni keto ka koro do baro wang' jindasi. Yadh ni da keto ka koro gini tame timo tijene. Yadh ni keto ka koro gini dholuo maber koro wacho ni gini koro dwa loke neko. Koro samoro neno jok ma onge, samoro winjo jok ma owuoyo gi jok mok ne, nindo tame, odwa nodere, oneno dalili ma konyiso ni gini dwa miye loke neko. Mano yath nitie. To yadh ni keto nikech in most cases tuo ni kaka nawacho ni en gima nyuol go ng'ato cha. Ok ni dhi thiedhe ni koro norumo. Ithiedhe ni ithire. Iduoke mana chien. Gaya. Ng'ani biro dak gi yadh ni for the rest of his life. Ma thieth maduong' mogik ma itimo ma komuomo mai ka koro itere yath en family support. Ng'ani miyo extra care. Ji understand ni ma ng'atwa nyaka wamiye support. Koro ja family must be very close. Kumora mama intie kata kar tich. How the family can take the initiative mondo nyis jatelo ni watwa ni en ga gi sida machal kama. Ber, nikech koro tich yudo tek.
seche moko ng'ato nono kodhi onyiso jatendi ni idhi riembi samoro joka dhi riembe ni en gi mental illness, onge kambi madwaro ja mental illness. To kamoro amora entie ma Nyasaye okete onego bed ni joge miye support, konye, nikech ka gimoro dhi mutugo gicha, ko gimoro tuge mochwanye, ino gimoro kaka tho nyalo timore, to sama tho timore ni to pod onge okone gimoro, to ka koro pache dhi duogo to tere depression. Koro odwaro close support apart from drugs. Otherwise, mana kaka jok ma wigi owilore e kaka en be miye yath. Obedo transfer to hospital to miye yath. Mondo mi koro gik ni koro tuo mar bipolar loko ng'ato neko. Gin ranyisi mage ma ng'ama chal kama endi ni godo kuro. Koro ogole nyiero mang'eny gi ywak mang'eny ka. Koro rie neko ng'ama nyalo wuotho kata mana duka. Mana kaka wacho no Ruth. Ng'ama koro wiye gwenyore en ng'a ko ok nyal timo tije monego bed notimo. Gik ma ji timo manomol ka koro dhi kowegi. Ok olwokre, luokno neno ka sida, ok oninde nindo kitere, ka in kode samu wuoya the whole night, iwinjo mako wacho ni odwa dere, mano ka koro gino odwoke depression. To ka en hyper, kata gik moko koro ketho, en ng'a nyalo kata goyo ji koro. Koro gino dwoke, obedo janeko. Nikech ka en very active, otimo gik moko ma very fast. Koro inano naka ng'ata chich ni ng'ani nitie gima rach go. Koro mae inano ni ma koro kinomon. Mipoka ndalo ingen ko yude ka en hyper. To ibo pono make ni neko make. Material hospital. To ka en depressed, to en depressed ma koro ang'ni chuni igole nikech samoro kumulo bede choko wuogi, lok boko lokre. Mana kaka dalili mamoko mage ng'ama wiye ogwinyore. Winjo jok moko ka wuoyo, jok moko winji. Ineno jok moko ma ji ok ne, ma koro nyiso gini koro kalo kiwango. Yes. Kar chiemo konjo kiwuoye, be en gima nyalo golo ng'ato chiemo kata nyalo kete chiemo? Ero kamano. Ineno kaka wacho ni gini luongo ni manic depressive disorder. Nitie jok moko ma ka depressed to chiemo zaidi. To jok moko nitie ka depressed to ok ochiem. Awinjo ka dhi maber, nase chiemo, awinjo ka dhi maber. Ma chieng' mochiemo ok ne. Koro ma gini okete chiemo, iyudo kobedo base. En ng'awo chiemo seriously ma dende ng'eny. Ng'ama ogole chiemo iyudo ka koro lose weight. Koro this is the challenge. Gini kochopo, koro konyal timo gik ma onego bed ni otimo. Koro kotim gik monego timo. Chiemo ok chiemo ok luokre. That is the situation. Koro ng'ani nyaka be supported ka koro chuno ni itere hospital. In fact, counseling, ka en ng'ama nyalo bedo counsel. Koro omwonye yath, make sure ni omwonye yath, nyalo konye. Yeah, that is what. Yath ni bipolar mwonye for the rest of his life. Ngima ne duto koso ntie kuma nyalo gik ni koro to. Ng'ane tinde dhi maber, wawe yath. Ruth kaka na wacha cha, gini nyuoli gende rembi. Ok ni thiedhe mawachi ni thiedhi chango. No. Gini en ibo bede yath ni for the rest of your life. Onge gimoro ni yath cha nyicho se mwonyo koro dhi maber. No. Mano yadhi. Awach mana kaka tuo mar epilepsy. Ndulume. Ok nyal yudo ni ng'ato no mwonyo yath ni tito chango. Do aseno ng'awo chango jandulume. To ko mana ma kaka ranyisi. Aseno yath nyalumo thiedho jandulume rum. To mana kaka tuo mar ndulume mako ng'ato ja. Koro yath no tiyo go seche te, obedo kode seche te e ngimane. Ma koro family members must be oriented, manyisi ni ng'ani mae kaka nang konye. Sasa ko bedo to new family, those people nyaka bedo oriented ni mae ng'ani nigi yath to ningo mwonye kama koro uparone. That is when you have, or else chiemo winjo inyalo commit suicide. Yeah. Chiemo winjo inyalo commit suicide. Tingeno nyalo commit suicide in two ways. Samo mor saidi makoro dangers ma ji neno gi eno konegi. Seche moko kuyo saidi mo neno ni am useless to okaw to dere. Oro nyalo dere in any other form. Yeah. Ko kamano Ruth. Aneno ka sama wawango kata kamano twapura dhi godo mbele kaendi. Kadi poni nigi nyathi ma samoro oseike higa ma daktari wacho ni endi higa par kaendi koro ya 20 donge. Tieno ka samoro en gi kuyo dhod chunye mopogore gi kuyo ma ji nigo. Samoro en gi mor mokalo ndama. Kiki par nyathindo moro ni Nyasaye no chwe ko mor kamano. Ka uturo ni kachiel mondo mi many kode kaka dang konye nikech maendi en tuo ok en ngima. Daktari kapuro dhi mbele kaendi, anano mondo mi ilera into jatuo mar bipolar ni endi. Ere kaka
ere ka jatuo ng'ama nitie gi tuo mar bipolar inyalo koro kete mondo mi embo yud mana sikul ma ji dhiye, yud mana gik mamoko, bed mana kaka ng'ata. Iluthi paro na kamoro kanyo. Na wache to ko wachore maber kaka kori paro na no. Ka jonyuol osefwenyo ni nyathini nigi tuo mar bipolar, mosetere hospital, jo hospital osenyise kaka onego bed ni rite, en tich mar janyuol mondo odhi nyaka skul ma nyathini nitie, ma ginyis japuonj ni nyathini gi sida makama. Nikech koko konye nyathini ok bi move from one class to another. Yani pache onge bu gima ji timo mano mol cha onge. Pache ni malo makata class gina joma gokoko ndalo ma gino dhine malo. Gina joma gokoko onge samo somo go. To ka gino dok piny to kendo depress mabe kendo koro koso. Koro en tich janyuol mondo introduce ne jo school management mar school nyathini nigi sida makama to kama kaka daktari dwano akonye. Koro ko ya nyathino dhi school samodel rome ndasi nikech en nyathi ma samathin samodhi e chuo samathin oduogo. Ok obed mobed ni koro ling ni puonje. Oneno ka pekne sa okwa rusa dhe oko bang' dakika 10 odwa dog. Ko japuonj ma nyathi mo kedwa to del. To del ni ma samoro dhe kitere depression. Oyalo dhi depression winjo nyathi no dere, nyathi mo no dere school. Nino chwade. Kakina madere ka mako samone nigi problem mar bipolar. To nikech samoro ng'ato nokokawo patik mar fweny. Samo nyathi odhi modere nikech japuonj chwade to yudo ka koro donjo depression. En bi ng'eni gimo nyise ni actually you are useless nikech thuolo ni nyathi no ywaga goro. Ng'eny. Makata ko yombo ng'ato to bahati. Koro ng'eni gimo biro nyise ni ng'eni gimo ywaga goro, you are useless. Tadi wacho ni I'm useless. Jok mana an go tini e class 8 an kore ka dhi 3. 3 bitere ma nikech koro joko konyal reason go. Koro gimo nyise ni you are useless. Kaeto emo kawo tole minyo nyathi matin ke ja class 4 odere. To dho kidhi yudo ni ja class 4 samoi keto nose kala 4. Mano nyathi ma samona nigi bipolar ma ok onyal concentrate mo so mo winji ni gini idwa no atim nang. Kamano. Wach mogik. Bipolar en tuo mar obwongo minyuolo go ji to tuoche duto thiedho. Wa consult dakteche okonyo ng'ado rieko. Nyansa waka kuma inyalo konye gini en ma Kisumu County Referral Hospital. Mantie mental unit ma dakteche man kanyo bedo specialized on this. Ginyalo yudo thuolo ma gigo gi ng'ato mbaka ma koro janyuol winji ni ikonyo ng'ani nade. Gimachielo en ni mondo kik inyuom ng'ami kia nikech gini en remo. Nyaka inyuom ng'ami ng'eyo kod sipa nyalo wacho ni you could enough. Iromo gi nyako. Iromo gi wuoyi. In fact urome college mutie college. Iseng'e ng'ani. Nikech gini luore nitie ng'ama o depressed for long. Ng'ama o depressed for even a day. Samathino ywak, samathino nyiero. Koro ing'eni ng'ani kibedo siepne for a month. Ibo wacho ni ka wachi nitie. Ibo wehe. Koro kinyuomo nyako ni iromo go 3 months kare ndalo miyude ne related. To be ok en relation moni amora. En relation moma imbi bwok ni nyani wiyo ke ber, nyani tuo. Kata wuoyi mwaromo go ni ber to ber na to nyani tuo. Koro kikinyuom ng'amekia. Apana yalo tiyo kamano. Kwa tiyo kar nyumbu kanyo eto. To kanya ka kore lero maber nikech ng'eni ya jog gibe gidwaro jok ma gidagbo. Yes. Itimo nang'o mondo mikro tiek chien. Ruth kanyo mapogora kodi matin. Ruth kikinene ng'ato romo samide kendo. Kikinene ng'ato romo. Nikia iromo gi wuoyi monyisi ni janyuol nang otho. An adak ankona emo pidha. Koro no ng'ani romo ka nang wakendre nang oyud ng'ama koro konye. Kikinene ng'ato romo. Kanyo era to. Kisedo ni ng'ato tuo, ng'eni tuo ni bedo inherited. Choma aneno ka nyake gamo. Inyiso mama ni joka ng'ane ka wan go nade ni abu penja ne onge kimi penje. Odhi nono gima ni kacha tuo manyalo bedo inherited. Mani remo, mani ajuola no mani gundi jogo. Omiyo nyalo encourage ng'a kenda gwen ming'e maber chakre tin nyaka Kajano no Lolwe TV mane makela giko mar chieng' chieng' makawuono ageno ni wapuonjore kaka jokanyanam wapuonjore kaka oganda kendo koro ing'eyo ni tuo mar bipolar en tuo mantiere makadiponi ranyisi ma laktar wego eko ineno kuom nyathini kata kuom wachni moro to bed gi ng'eyo ni en tuo mantiere. Kata kamano support ma ichiwo ganyuola gi jogo moluori samoro nyalo miyo
ngimani obed maber. Oriti masani luonga Ruth Ochungo, watudre kendo ngeso manyien e saa machal kod maendi. Erokamano.